of our GDP. Jaten migao mowali migao mar omenda John Mbadi olero lony mar arieya ma en godo e weche mag omenda kosingo bero migao mar omenda poni od bura opuodhe. Matiyo ni amose inyore mokethre kama to kora ka bing'eni buoga nikech makre kod nini ka binje moka an sawa. With a stable state, I'll be on the front line. I'm not gonna lie to you. Kato bedo ni moko kuomgi nowito ngimagi, moko odong' ka ong'ol, ka moko pod odak gi rem tok ng'anyo. Ruwero singo mar medo sundo piny owacho e lokruok madwarore. Machiegni nyinga Jailieta jaloko marwa en Belinda Adhiambo. Weche gi bende luoko kale mbui marwa mago mag Ramogi TV, Facebook, Kanyagla kod YouTube. Ka ote magi bende warwako kokale lai marwa mar ote machuok ma en 23600. Wi bende kik wi wil mar luwa e mbui maga mana kiyude kaka Jailieta. Ji ang'wen oyangi ni owito ngimagi e mach machiro matoi mabendo weyo mwandu manengo gi odhuro kowang' gino momiyo jodak kod johala lal. Elit kod kuyo mar lalno en ich wang' ewi mach masiko wang'o chirono, gino manomiyo johala go riembo Governor Johnson Sakaja magiwacho ni miyo gisingo manono ma onge tim. Hii moto inatokanga wapi? Nani huwa anachoma hii soko? Asubuhi anatoka kwa nyumba yake anakuja kufanya nini? Kuchoma soko. Anaharibia watu maisha. Mano e penjo maduong' ma johala e chironi penjore ka koro e thuolo machielo gido lal tok mach wang'o mwandu gi okinyi makawuono. Last year tulichomekewa mwezi wa 6 tarehe 10. Leo tena tumechomekewa tarehe 3 mwezi wa 8. Anatujui ni nini inaendelea kwa hii soko. But mahali imefika sasa ni viongozi wetu wa hii soko ndio wanatuchomea soko. Gino mamedo gi mirima en ni kawuono ji ang'wen wito ngimagi e kinde mane gitemo reso mwandu gi. Ka wabiro gi pikipiki to wadonjo wachako golo lewni. Karamacho osechopo machiegni tok ne wanega. Koro kane jaoda wuok mokwongo gi mzigo mokwongo. Tawinjo koko ni wuogo na sim. Wuogo ko macho sechopo. Abo ngiso nyithindi nadi kisetho. Tangiso joma wan go nyaka tichabili giri jomo tho sanigo. Angiso gini wuogo ko macho sechopo kae. Koro anang'e ni gi wuok nikech ji koro aringo to jomoko podho piny, ji wanyono misike be nie ndara kama. Tuko na uchungu sana. Because kama hii ni mambo ya binadamu ambana tufanye kitendo kama hii, wazee walie, wa mama walie, tuitupoteze mili 4. Wale ambao watu ambao kwa wanakuja kuokoa mili zao, mali zao kwa vibanda, warudi wachomekee kwa vibanda zao. Johala go wacho ni ywarok mar telo mar chirono ema dibed ni kelo wang' makinde ka kinde kano sesiemgi ni masira nyalo biro negi. On Tuesday ndo tulipewa warning. Hii wiki hata tujafanya kazi kwa hii soko. Na saa hii soko imechomeka. Tulianza kuuziwa uoga on Tuesday. Tukaambiwa tukue careful. Sasa leo Friday usiku tumeamkia kama soko imechomeka leo Saturday. Johala gi wacho ni ngimagi medo mana thirno kaluwore ni koro kata hola manigi kao kaluwore kod masira mahiga mokalo pok gichulo. Sisi wote tulikuwa tumeweka stock. Hata jana tulifungua bills. Tuliweka stock. Na tulichukua loans. Hata loans za last year wenye kulichomeka hatujawahi maliza hata leo. Tunaweka stock za zile mtu unangoje tuweke stock ukija ukishaweka stock vizuri umeona sasa uko sawa wanachoma. Sasa tunafanya nini shwali? Gidwaro duoko ewi mema kinde ka kinde mawang'o chirono. Tuko na uchungu sana kama kitu nafanyika hii alafu hiyo inaenda tu hivyo. Sasa tunataka saa hii DCI, we are calling upon the DCI afanye thorough investigation, na kama mtu yeyote ambaye amepatikana lihusika na hii moto ya Toi apshukuliwa hatua kali kabisa. Ichwang ewi lalni nomiyo giriembo Governor ma Nairobi Johnson Sakaja mano chopo kanyo kagiwacho ni okomigi kony mora mora nyaka ne mach chakwang'o chirono. Sakaja alisema last time anaunda road, akaunda barabara ya soko na akasema in case of emergency gari ya fire extinguisher inaweza pita ikapita. Si leo kulikuwa na barabara, gari iliingia soko kweli? Muliona gari soko? Hakuwa na gari. Tokwuok e chirono, Sakaja nogolo ote e yor andika kotimo mos ne lal ma johala go noyudo kowacho ni kaunti ma Nairobi biro konyogi e gedo. Omedo ni okinyi makawuono e kin 9:30 nyaka 11:30 ne nitiere mee 5 mopogore mano mako Kayole machiegni kod Naivas, chiro ma Umoja tu,
Madhare 4A machiegni kod Air Force, Bondeni e Kibra kod mano Matoi. Jod bura ma Embakasi East Babu Owino mabende nolimo chirono owacho ni gilu chudo ma kaunti ma Nairobi owinjo migi kaluwore kod chik. County government ya Nairobi iko na zaidi ya 900 million. Mtu yeyote ambaye kwa katika emergency fund, mtu yeyote ambaye amechomekewa lazima apewe, kama ni kidogo ni 500,000 Kenya shillings. Watimo mos ne johala mabende oyudo lal. Komachielo ni jatend migao mogwel mar omenda John Mbadi okawo chung' motegno ni ka opuodhe kod kamiti mar kete ratil jotend migepe mogwel odhi kete lela winjruok mar hola duto ma piny Kenya nigo ne jo Kenya. Mbadi bende onyiso jo Kenya mondo kik bed kod luoro moramora e wi okang' mar doho mar apil mar wito chik mar omenda ma higa 2023 2024 kowacho ni od bura nyalo duoko fundi moko mag chikno e od bura bang' ka opach jopiny kendo puodho. Jafwambo marwa Chris Owino luwo chendono e od bura kendo leronwa ni Mbadi osingo mar timo lokruok masipwap e duol machoko osuru mano KRA kaka yo mar dino rode ma omenda lalgo kar siko medo jopiny usuru. Kowuok e gwenge mag Seka, e gode mag Gwasi e kaunti ma Homa Bay, nyaka e od bura mamalo, John Ng'ongo Mbadi ochopo e nyim komiti maketo e ratil jotend migepe mogwel kod chia. Bet mare, buonjo mare kaachiel kod sut mare ne yango wach achiel oikore mar nyiso twang' mare kendo duoko penjo e wi telo ne dero maduong' mar piny Kenya. I, John Mbadi Ng'ongo, do swear that the evidence I shall give before this committee on the matter. Maonge deko, Jalop Speaker Gladys Boss ochomo Mbadi tir kod penjo e wi ligangla momanorego mar tieko wich bar maduong' mokwako piny Kenya e kindeni gope mohewo trilion 10. Gichia kod lony mare e wi weche mag ochumi, Mbadi oramo ni ka opuodhe okang' mare mokwongo en nono gope mag Kenya mar yango adiera maggi kaachiel gi keto ayanga winjruok mag gope duto mag Kenya ne jopiny kaka yo mar keto ler e wi wachno. As a matter of fact, I've asked myself, if Kenyans owe people money, why can't Kenyans know the people they owe money, how much they owe them, and what is the rate, the level of interest for each loan? Chia kod lony mar John Mbadi e wi weche mag ochumi onenore odiochieng' alanga kama ne onyiso jo Kenya mondo kik bed kod kibaji moro amora bang' doho mar Court of Appeal wito oko chik mar omenda mar 2023 2024. Mbadi olero ni okang' ma kamano ok dhi rocho chenro mag sirikal nikech chik mar omenda mar 2023 2024 ni kod fuondni ma ochung' kar kendgi ma inyalo duok e od bura bang' jo od bura kawo pach jopiny. Finance bill is an omnibus amendment bill. We have about 5 or 6 legislations that finance bill usually amends. This house should help me bring these legislations directly touching on these specific statutes. We don't have to have a finance bill. Mabiro banki honko kod kibaji goyo sirikal kod oganda jo Kenya kaluwore kod okang' mar doho mar Court of Appeal wito oko chik makamano e kor jumani. Achiel kuom wich bar maduong' mosechando piny owacho mar Kenya Kwanza en rem mar duol mochung' ne choko osuru KRA mar choko kwan osuru magigeno choko. Kaluwore gi John Mbadi, KRA osebedo ka rem choko osuru moromo nikech sirikal ok osemiyo apisas mag KRA tiegruok madwarore kaachiel gi tiyo kod lony manyasani e choko osuru. One of my first tasks will be to make sure that I have a sitting with KRA to look at how we can reform that institution. Because there was a time in this country, not long ago, when we were collecting 18% of our GDP as taxes. Today it is 14%. If we could just increase from 14% to 18% of GDP, you will be adding about 600 billion to our revenue base. So you will be reducing the fiscal deficit and the fiscal gaps that we have. Mbadi wacho ni yo maber mar neno ni KRA ochoko osuru moromo en dino rode ma osebedo ka itiyogo e kwalo osuru mag jopiny ma ok medo jopiny osuru kinde ka kinde. KRA is like a cow which we milk without feeding. We have a provision that 2% of our revenue should go towards building capacity of KRA, but we don't do it. Look at the system that KRA is using at the moment. It needs re-engineering. Kaka yo mara kore aching kod midiero mag gope mag contractors,
ma piny owacho nigo kata pending bills masani ochopo siling bilion 660. Mbadi wacho ni e bwo telo mare onge bad migawo mar sirikal ma ibiro yiene mar chulo gope manyien kapok gitieko chulo gope machon. Bende osingo mar tero e doho apisa moro amora mar sirikal ma ibiro yudo kod ketho mar lewo chulo gope e wang' sa. I will make sure that we have a system in place which locks anyone who attempts to pay a new bill and ignoring an old one. The system can lock you out. So that first in, first out. Mbadi bende oweyo jokanyo mag komitino ka guonyo wigi bang' wacho ni onge pek modhi yudo e keto e tim chenro mag dongruok mar bottom up, kata odoko ni en jakanyo mar ODM ka olero ni onge pogruok maduong' e kind manifesto mar ODM kod UDA. Bottom up is actually a concept of UDA, read Kenya Kwanza. But I want to tell him that if you look at the philosophy of UDA and ODM, there is no difference. Actually, the two are social democrats. Yes. Nyakwara Mogi, olemo okluar mabor kod yiende. Mana kaka nyinge, John Ng'ongo Mbadi osebedo ng'ama ng'ongo e duond bura mar ODM bang' bedo jakom margi kuom thuolo malach. John Ng'ongo Mbadi osebedo ng'ama ng'ongo e od bura bang' telo ne komiti mar od bura mochung' ne ng'eyo kaka piny owacho tiyo kod omenda mag jopiny. To koro sani, John Ng'ongo Mbadi dhi bedo ng'ama ng'ongo moloyo poni komiti mar od bura motelne kod Moses Masika Wetangula opuodho nyinge kendo miye thuolo mar telo ne migawo mar omenda. Geno mar jopiny en ni John Ng'ongo Mbadi dhi kelo lokruok mang'ongo e migawo mar omenda kendo chiero ochumi ma pacho kae. Chris Owino, Ramogi TV, Parliament Buildings, Nairobi. E odiechieng' mar adek kawuono chendo madayo dho jotend migepe mogwel no dhi nyime. Jatend migawo mogwel ne migawo mar ohala Salim Mvurya kanochopo e nyim komiti mar od bura mochung' ne chendo makamano ne ni ok osebedo kochiwo ler makare kaluwore gi mise mosechwalo e kinde mane en jatend migawo mar mwandu ma iyudo e bwo lowo. Komachielo jatend migawo mogwel e migawo mar limbe Rebecca Miano bende nolero chendo mobiro chwalo e migawo no poni opuodhe. Sharon Ong'aw gi ler mathoth. Kane ochopo e nyima put mar od bura mochung' ne gwelo, jatend migawo mogwel e migawo mar ohala Salim Mvurya ne ochako gi lero mise mane ochwalo e kinde mane en jatend migawo mar mwandu ma iyudo e bwo lowo. We have now an organized licensing system where investors apply through the online cadastre, and then we have structures that review and recommend licensing. I provided leadership in gazetting 29 artisanal mining committees that will be giving permits on the ground so that people do not have to travel away from where they are. E kindego Mvurya no se kaluwore gi dongruoge mane ochwalo. Wirani mise manochwalo e kinde mane jatend migawo ne ok winjre. But I think it confirms what the president said, that you had very poor communication because you've done great things, but no Kenyan knows about it. I want to put it to you, and you will tell us whether you actually did fail in communication. And if you failed in your previous ministry in communication, what would you say to convince Kenyans and us that you will not fail in communicating what you are doing for our country in the new ministry should you be approved? We will be able to use those channels of communication to ensure that we get everybody on board. Ne otiyo gi thuolono mar singo ne Uganda mapacho ka moko kuom dongruoge mochano chwalo pono yiere kaka jatend migawo mar ohala. And one of the critical things I want to commit we bring in this house is the trade development bill and the trade development policy that is going now to provide a clear dichotomy about the foreign and the local investors. We put it in law. Kalure gi seyo mar mibadhi no loko nyinge koyango ni mwandu ma entiere godo bende nomedore gi siling milion 38 e kinde thuolo mar higni 2 nyaka siling milion 158. When I was governor, have not been brought to my attention. I have not heard from any government institution
alleging misappropriation. What is your net worth? 158 million. Komachielo, Jatend Migao mowal ne limbe e pacho ka Rebecca Miano olero moko kuom chenro mobiro kele migao no kopuodhe. If I am approved, I will undertake to conclude the work that is pending on classification so that we have an objective classification system that has integrity and that will enable our hotels compete globally with a population of 55 million and counting, and our tourist data of about 2 million to 2.3 million visitors. That confirms that Kenya is punching below the weight. Miano nokete tago maliet mar lero gimomiyo kuonde limbe mamoko e pacho kae ne omed nengogi e chakruok mar higani. Gigi mocha notimo kopuodhe. The stakeholders in that strategic discussions did recommend that there should be a review of the rates that are applicable so that there are enough finances to develop Masai Mara, to maintain it, to modernize it, and do all that appertains to make it more sustainable. Achiedh nade machielo mosenene kind thuolo mokalo e migao mar limbe e pacho kae. En rakruok e kind jopiny gi le mag bungu. Wach mamiano wacho no biro miyo pek kopuodhe. We need a lot of civic education and information on the coexistence between human and wildlife. On the matter of compensation, we need to streamline the procedures to make them more efficient, to improve governance so that the people affected are compensated on time, with integrity, correctly. Chenro mar dayo dho jotend migepe pod dhi nyime, kendo chenro makamano igeno ni biro rumo odiochieng' makiny. Sharon Ongao, Ramogi TV. Erokamano ahinya kuom report machalo koda mano mabende koro terowa e yueyo mokwongo e chenro ni mano mar ang'ich welo ntiere koda moko kuom ote magi. Iwacho nasebedo kaluwo vetting mag jotend migepe yie kod Mbadi kod Wandai nikech giikre matiyo maber e migepe gi kata obedo ni finance bill nokokalo mano Morris Nyawade Woda Sembo. Ramogi TV wamoro kakukelonwa habari Pastor Bundi Otiche mar Gemo Nyinyore Muso Ak Bishop Odhiambo Gura Jagoro Samuel Atongo bende Carlos Marapogi Ramogi neno maler kabisa ka Otis Tinga Oganyo Marapogi Kanyamkagwe bende wacho ni luo e yono ero maber. Abdalla mar Katito jopinyo were gi siasa nikech ngima tek iwacho ni kila ng'ato one anenende. Kama chielo kendi nyisa na gomos ne jomo yudo masira mar mach mano Pastor Omunjo Tiche. Jaila nini maber Elvis Nyakwarodera kantiro Sogo Kanyamkagwe Migori County. Kama chielo en Lago Brian wacho ni timo moskuro kuom masira mabende otimore e chiro. Ambwaro Johannes mar Ponge Kanyadoto iwacho ni Ramogi winjore maber kabisa kendo chunyi mor kod chenro kaka kelorero kama na inya mano Kanyero Johannes Ambwaro. Machielo iwacho ni kendi ni jaela oro ni ote kanywero kanyakla kod jaloko mari Belinda neno maler kantiere Addis Ababa Ethiopia mano Kanyero George Philipero kama na inya kuom ote mari med mana kete kawadhi mane yueyo machok to waduogo gi mathoth. Jackpot ilikuwa ni timu 15 na Mungu akasaidia nikapata 13. Hii pesa ambaye nimeshida nitaklia madeni zangu na still niongeze stock kidogo. Shabeki imenisort. Bonuses nazo ni no. Kuanzia 12, 13 and 14 correct predictions. Unacheza na 99 bob tu. Chukua simu yako, ingia www.shabiki.com. Fungua jackpots, click on super jackpots. Chambua game zako safi, review bit slip yako, ukiona iko sawa, place bet. Alafu sasa unategea games zichezwe. Shabiki super jackpot. Ni time yako. Mina dai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Onge jela mora mora mabiro dhiye nikech onge ng'ata mabiro ng'eyo adier ka.
Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani. Sama gari ofundoro ji mang'eny, koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanye. Nonro mamulo ratichi. Somo kende oken kamoro mibro wach ni ng'at mosomo ni dongere wacho ni ng'ani dhi succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iro curriculum design uchinj. E chenro mar rameny piny, sa achiel gi nus otieno. Wan oganda luo nyaka wakoro waneni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gimonjo be ni giwinjo kuomi. Ka ikelo nigi Lydia Okeyo. Nyakoro mbajo ng'ato ak mar rameny piny. Chik by wuoth mar manyo chang. Wawuoth e piny mar thieth kokalo e wang' jogo mosedake. Thieth sani nitie Kenya ka, dakteche nitie, masinde nigo mwanyalo thiedhi michangi. Kata ibed jachiw thieth, kata mana jalno madwa ng'eyo gik matimore e sekta mar thieth. An gi penjo mara wicho ka daktari owuoye kanyo taneno ka gini osebedo ka chalo waya. Wakolo pat jolony ka wayudo sigana tok kode marochere. Waweuru keto reputation mbele ne ngima mar ng'ato. Ng'eyo matut e weche mag thieth chako gi goyo mbaka. Advice jowani ne uru penj laktar mondo ing'e kuma inyalo konyorie kapok iyumba yumba. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, sa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Machiegni kendo jokanyo mag board mar Pharmaceutical Society of Kenya okwedo mokalo paro mar weyo keto kwiri mag cathinone kod cathin mayudore e mira kaka gigo manyalo rocho buongo mar dhano. Paro mar chik mar keto lokruok e chik midendo ni Narcotics, Drugs and Psychotropic Substances Control, mano Amendment Bill ma 2024, dwaro keto lokruok e chik mondo owe mira oko mar bedo achiel kuom yedhe mamero ji kaka sani en gino ma jouso ywak ni ketho chich mar mira. Jokanyo mag Pharmaceutical Society of Kenya mano PSK to kwedo paro makamano ka giwacho ni dhi ataro mar chike mapachoka kod chike matayo yedhe makamago e piny ngima. We as the Pharmaceutical Society of Kenya strongly oppose this amendment, and we argue that it contradicts both the Kenyan Constitution and the international conventions to which Kenya is a party. We emphasize the health risk associated with cathinone and cathin, which are internationally recognized as psychotropic substances and that can negatively affect the mental health. Additionally, we wish to highlight that removing these substances from the list of the controlled substances could lead to increased abuse and health-related issues, potentially necessitating more government spending on the president's spending on the public interests. Removing cathinone from chemicals that are classified as a psychotropic substance will be a big mistake. And out of that, if that one happens, the next thing that will happen is to have companies worldwide making synthetic models of the same and bringing those synthetic models to our country. The medicine that is used in humans and the medicines that is used in animals is, from a chemical component, part of it is the same. So the regulations in terms of the medicine should be under one authority, which is the Kenya Drugs Authority. Pinje mag Afrika koro ogolo kwayo ne riwruok mar piny mangima kokalo kuom WHO mondo chwal sir madhi konyo e kedo kod rocho ratiro mag rowere kendo chiwo puonj mamulo ratiro mag nyodo kod ngima ne nyathi manyako kod mawuoyi. E romo manyo bagi e Anaso e piny Zambia e boma ma Lusaka, mano kelo kanyakla jood bura mowuok e pinje mag Afrika ma Imbo, Afrika ma Ugwe kod mano ma Nyandwat, kanyakla kod jokedo ne ratiro mag oganda. Romo omulo chike midendo ni Maputo Protocol makedo ne ratich oganda. Walter Nyambaga nyoyuoro e romo no Zambia kendo olosonwa lipodni. Kaka irogeto kony mabiro siro e lwenj kedo kod rocho ratiro mag oganda, pinje mag Afrika koro chwalo kwayo ne riwruok mar pinje kokalo kuom World Health Organization mondo chiw sir ne reso kendo chiwo puonj mamulo ratich rowere
e weche mag nyodo kod ngima. In the countries of implementations of the SHARP project, we do have existing laws, regulations, policies that support adolescent sexual reproductive health. How can we make sure that they are being implemented, that they are operationalized? So we have to ensure that we have sufficient laws that ensure that we protect the rights of our citizens, we protect the rights of our children. Jod bura dwarore ni mondo olos chike manyalo konyo mine kod nyithindo manyiri mondo bed gi luongo nango access to gik ma sexual reproductive health rights. Roma nyobage boma maduong' ma Lusaka e piny Zambia wanyoyo jo od bura mawuok e pinje mag Afrika ma Ugwe, Afrika ma Imbo, Afrika ma Nyandwat, kanyakla kod jokedo ne ratiro mag oganda. Jotelo dwaro ni mondo pinje mag Afrika oketie tim chike mag Maputo Protocol mageto chiwo kum ne joketho machuno nyithindo manyiri kod nyombo mohiu. Ahinya to ne rowere mantiere bwo higni 18 ka gidwaro ni mondo orit ratichgi. The story that was shared with me a few days ago widely, that a young girl, I think a teenage, got pregnant, and because of the kind of frustration and the victimization, all that, she decides she can't take it any longer. My challenge to the African states and their leadership is that in July 2003, you all passed the Maputo Protocol. And the only one which we still have reservation in some countries is Article 14. So why aren't you implementing all the other articles? And in particular, for that case, the issue on female genital mutilation. Romanyo bagi kod iya naso kod jokanyo maketo e tim weche mangima kod nyodo man kod maine chiwo puonj manyisa diera kod ng'eyo mathoth e weche ngima kod ria kendo goyo mbaka kod joma tindo e mbaka magolo dok e it rowere. We can engage with young people, especially in schools, and ensure that we now start to talk about this elephant in the room. And within that health, we talk about everything. We talk about your menstrual, we talk about the sexual challenges that you are going to face. Jotelo okoro gola gete ne pinje mag Afrika mondo bedio ng'ala manyime mar kwedo weche mag puonj magalagala kod rito timbe mamiyo nyithindo manyiri yudo iye mondo maweyo ka gidong nyalija. Sisi kama nchi tukiongelea, tumekutana Tanzania, Kenya, Rwanda, Burundi, Kongo, Uganda na Zambia, wenyeji wetu. Tuna uwezo wa kukaa pamoja na kuona ni jinsi gani tunaweza tukapata sera za pamoja za kulinda haki za afya ya uzazi kwa kundi la watu wanaobalehe. The 9-year-old is ready to carry a pregnancy, full term, sometimes twin pregnancy, without complications in the long run. Of course, there will be complications. And not only that, I mean, you also impede their progress in terms of education, in terms of realizing their full potential. You are actually consigning them to poverty if you do so. Kata kamano, pinje mag Afrika jiw mondo thegre chuth kod tero nyithindo manyiri nyangu. Gino mamiyo giringo kendo gitonye pinje mamoko kata gwenge magidhiyo gisandore. Ewi mano, dwaro nitiere mar chwalo motegno somb nyithindo manyiri kaluwore kod lokruok kod chiwo mag piny. Let us honor the commitments that we made to the girls and the women of our continent, of our great continent, that we shall protect them from harmful cultural practices. And right now, for your information, even up to the level of the elders, the level of sub-chief and sub-chief, they don't allow harmful practice, that is the FGM. Jotelo mag Afrika okwamondo los chike mabiro tego, tiego, kendo bende nyayo rito ratiro mag oganda e yono makare. Ahinya to madil kod geng'o ratiro mag joma mine kanyakla kod mago mag joma chuo. Walter Nyambaka, Ramogi TV, Lusaka, Zambia. Oganda e kaunti ma Migori ojiw mondo donji e pith mar rech e seche ma jopith mag rech bende yuago nengo mamalo mar pith rech kod midhiero mamoko. Wayudane mathoth kwa kuom George Juma. Kuom higni mathoth oganda e kaunti ma Migori osebedo mana ka oketo geno margi e rech mawuok e nam Lolwe. Kwan rech mawuok e nam Lolwe kata kamano osedok piny kaluwore kod lipot mogol kod migawono mare e kaunti ma Migori.
Dok piny mar kwan rech e nam Lolwe osetudi kod midhiero mathoth ma oting'o kilo maricho ma itiyo godo. Mae osemiyo pith mar rech ema sani odong' kaka geno mar medo kwan mag rech e kaunti ma Migori. When we started, we realized that the materials we were using were not up to date. They were easily broken by very heavy waves. So we adopted the new technology after consulting. Apisa maduong' e migawo mare e kaunti ma Migori Jojo Chela wacho ni pod nitiere oganda mathoth ma pok orwako pith mare kaka owinjore. Wamanung'iyo gi yie dhi e nam to duogi gimoro. Kinyise ni koro imiye kej modwa rito dweche 7. Iyudo ka masa moro pod thagogi. Mano wachiwo mokalo, higa mokalo nwachiwo cages 4. To nwachiwo cages ka ne onge mpango, ne wan gi winjruok korin koro gidhi keto rech kendo gidhi pidhogi. Ma nwafwenyo ni gibede gi challenge, omiyo magi mwanyieo negi sani, watero negi gi rech. Chenro mar piny owacho mar pidho rech e higa mar 2010 e bwo chenrono ma ong'ere kaka Economic Stimulus Program mane oweyo ka kuonde kar chumbo duto e Kenya mangima moro ka moro ne okunyne degni mag pidho rech maromo 200 ne ombemore piny. Jopith mag rech ne omi chiemb rech kaachiel kod nyithi rech e bwo chenroni. Piny owacho mar kaunti ma Migori osebedo ka keto maino e pith mar rech ka penjo maduong' en ni to bende onyago olemo to ang'o ma itimo mopogore ka ipimo kod chenro machal kod mae mar piny owacho mane otim e higa mar 2010 mane omembore piny. Japur maini ne ywagore ka rech ne kethore cha. Kanyo koro wadwaye oro nikech gini iluongo ni smart kiosk. Smart kiosk ni nigi cold storage ma ok rech nyal kethore mapiyo. Koro biro miyo ibedo gi muda malach ma rech nyalo bedo kapok okethore. Getting the right feed is also another problem. I want to particularly thank the county government of Migori and also the Rongo University who actually come for advice and they give us. Right now, we are making the local feeds. Kaunti ma Migori nyaka sani tiere kod jopith rech maromo 1,700 ka higa mar 2013 rech maromo kilogram 19,588 ne owuok e degni mag pidho rech kata ponds e kaunti ma Migori mangima. Wan gi ponds 1,700 mantiere e inland ka. Mwase support mawadhi nyime kendo through program maro miluongo ni Aquaculture Business Development. Onge mag kuonde kano rech mondo koro kik gikethre. Nengo mamalo mag chiemb rech kaachiel kod nyithind rech osebedo moko kuom gigo ma osebedo ka thiro pith mar rech e kaunti ma Migori. Good number of fish die because of the stress of traveling. Banda mar rech e dho wath no Masori mane oger kod piny owacho kod omenda maromo $140 osekelo gir ne jolupo kaachiel kod jopith mar rech. Kata kamano pok ochako tich malong'o. To mondo ti ok en giminyalo tini jo BMU kende nyalo manage. Wabro dwaro an external partner mabro run that facility productively. Nikech en gima power modhi dwaro is no joke. And of course, en gima dwaro serious investor, manyalo timo filleting, to kendo ice plant onyalo loso. Kata bed ni midhiero ma koni kod koni, pod osebedo ka kwako pith mar rech e kaunti ma Migori. Kwan mag jopith rech e kaunti ni osebedo ka medore, ka bende kata rech mawuok e degni mipidhe rech, kaachiel kod unga mag rech e kaunti ma Migori koro osemedore. George Juma, Ramogi TV, Migori. Ageno ni ano kawiro makeup mang'eny ahinya. Angadia ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bhagia in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Anaere ahinya Prita. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagia in Luo on viewsasa.com. Mano ber ahinya. Era mit, era odak e kindwa.
Chak wuoth materi kama ber lilo emanitie. Donji e piny ma jotijewa makonyo kastembe gi rwak makende ok ni mana kod lony, to gikonyi e timo yiero makare mar chopo lek ma in godo e kitu itado midwaro. Winjane sigand kastembewa moseyie kod ber ma giseyudo. Mabati is the best. Na bei iko sawa. Na quality iko poa. Limwa e badwa ma Manjit House, Kisumu Accra Street e apaya ma Paul Mboya. Gochi e 070 Adek Abichabirio Aria Borochiel. Royal Mabati Factory. Excellence redefined. I resigned from work about 2 years ago, so I'm running a shop, doing different items, the cereals. Once I deposit to my account, take 10% to Subukia Shrine. From there, now I'm going to boost my business. Possibly after 3-4 months, you come and visit me in Machakos, you'll see some difference. Bonuses nazo ni no. Kwanzia 12, 13 and 14 correct predictions. Unacheza na 99 bob tu. Chukua simu yako, ingia www.shabiki.com. Fungua jackpots, click on super jackpots. Chambua game zako safi, review bit slip yako, ukiona iko sawa, place bet. Alafu sasa unategea games zichezwe. Shabiki super jackpot, ni time yako. Minadai wote twenda hivi to bet. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, the power, and the glory, forever and ever. Amen. Dial *811 495# to get Our Father. Tokaponi para mokpekwa yangono, anyaka thie fuler mama kibaba sama gibo duogo. To anyaka mia chwat maduong' ahinya, anyaka owachi. Idwani mondo miya chwat, owado ing'eyo. Tarik 20 dwe mar 2, jaoda Masarabjit noyudo masira e mbele dukani. Abo mor kai ni tango na wang' dede. Akwayi jaduong'. Onge jela mora mora mabiro dhiye, nikech onge ng'ata mabiro ng'eyo adier ka. Teka video na post pale NGC. Kochopo ngeso kangeso, sang'wen otieno. Ikri mondo ibed gi mor kendo ilo, kiwinjo kendo ineno chenro mar thum dag mor. Kama nyasi bironi e ot kama intie. Wayudo Lindra Mugi Nyanyakach, katayo chenro gi DJ Local Instrumental. Thumbe mamit, jower kod jomiel, ma chenro ma ok dier ni obai. Ket alama e kalenda mari, kendo warome chenro mar thum dag mor. Atieno, tani maliza atieno. Koro wantiere pau tuke kuma jang'we puth njiri ma Kenya Ferdinand Omanyala noloyo e tielo mar 2 e piem mag mita 100 tuke mag Olympic ma bende dhi nyime e boma ma Paris. Omanyala noringo kuom seconds 10.8 manotieko motelo ne Chituru Ali mar Italia kod Joshua Hartmann mar German ma bende notieko e thuolo mar 2 kod 3 kaluore kamano. Good running by Joshua Hartmann as well. So Omanyala had the field covered after about